Tuwe na aitawa mudhuri, aitawa tewe. Ito referee mwenyewe. Referee mwenyewe. Jeremiah Kibadi. JK. Tuwe na World Cup ban. Inore Korea. Shitawa tea. Shitawa Betika Shia World Cup. Betika Shia World Cup. Yes, 2022. Tituba ya mata. Tituba. Ne Betika Shia World Cup. Betika Shia World Cup. 2022. 2022. Inoro TV. Inoro TV. Tulale emwe kwa emwe. Emwe kwa emwe. Yes. That is the World Cup band show on the side of Inoro is called Betika Shia World Cup. I can't say that. I only know Tuba Yamadako. On my right side, we've got Japicha. What nyingi not to take naga seriously. Opondo James akiani ngawa. Anange Japicha. Nyinga en James Opondo. Japicha. Japicha ni noa kanye. Japicha no anikeshina nago gapicha. Koro ti wego picha. Kodago picha to umia gimono mateni machaka tena. Ai bas koro nyiswane iti mango kaka wuda. Nyakoro mwajiwanga wan koda chendro mar Kuku World Cup. Mabro timbre Ramogi TV kochakre sa beri uge news nyaka sa aboro vida kapar koda beach. Kochakre wuk tich nyaka tich a beach. An kod Milton ochenja ka black. Milton kende? Wangeny nikech kata sani be ka wuka e kadhi Ramogi to wadhi bedo gi tombo mano ja duonde duong seriously. Nyago ket microphone piny matin. Wadhi duoko piny matin. Well, that is just a tidbit of what's going to happen. On my right is James Opondo Japicha. They'll also have another show on a World Cup show on the right side of our studio, and that is in Ramogi studio. Well, let me just switch to what we can all understand. Referee, what do you expect in this World Cup? Mimi World Cup inanipea mchanganyiko maalum because hakuna friendlies, hakuna sijui pre-camp. Watu wanatoka ligi wanaingia World Cup mara moja. Yes. Iko na utamu yote? Tulisema inaweza kuwa na utamu juu kama timu ya Brazil iko kwa pale, tunaenda Senegal tunagojea italeta mambo mazuri. So kuna venye tunataka kuona Qatar ambao ni host watafika mpaka wapi. So kuna ile tu hamu ya kuona itafika kama Russia venye Russia walikuwa wamefanya ama hao watakutoka mapema ama kutakuaje. So usha mention Brazil na Senegal. So roho yako iko kwa Brazil na Senegal. Africa Senegal. Yes. Mtapata tabu sana. Upondo. Unajua wacha nikwambie. Yes, kitu ya kwanza. Yes. Brazil kwa Asia. Yeah. Inashinda. 2002 kwa South Korea. Yeah, walishinda. So even this one we expect. But there you could be right because on paper wako na squad poa sana. Very good squad. Yeah. Lakini kiwanjani shida. Utaitana. James Opondo. Angelo swali chandiga usiji chanda duoka Kisungu. Kisungu Robert Koda. What do you expect in this World Cup? A lot of surprises for you? Yeah, if you look at these teams, they didn't have time to prepare for the World Cup because of the Qatar issues. So it's going to be difficult. But for me, the team I'm going to support, though I'm going with the same guy, I'm going with Brazil. Good team on paper, yes. But we don't know how it's going to be because of lack of preparations and all that. In Africa, I'm going with Ghana. Ghana? Yes. We? Hakuna mtu anaona Algeria? Hapana. Mimi niko na Algeria. Desert Foxes. Ghana for me, Brazil. The only team that I think is solid. Brazil, I could agree with you on Brazil because they could be solid. On paper, like I said, they are solid. But that is just from the midfield going mbele. Because if I tell you to give me 2 players per position from midfield kuenda mbele, you'll even give me 3 or 4 options. But if I ask you, who's playing left back for Brazil? The defense is the problem for Brazil because if you look at Thiago Silva, the age is not that good for him. Marquinhos is good with PSG. I think will help Brazil. Midfield for Brazil, I know you love Casemiro as much as he's come to United. Yes, he was doing so much for Real Madrid. Yes. Forward, if you look at the players that are playing in the Premier League, you look at Jesus, who is doing so well with Arsenal, as much as he's not scored so many goals of late. If you look at Richarlison, is also doing well. It's a squad, a young squad, that if they go past the group stages or even the quarters, I think they will pick it from there. Okay, referee. Other than Brazil, which teams should we look out for? France tunaona wako na shida. Kante inje. Pogba leo tena tunaambiwa inje. Okay, we can't underrate them. Being the world champions, hatuwezi underrate vile, lakini tunagojea kuona kwamba maybe Deschamps hata kuna venye amejipanga, hata kama kuna wale wako nje, maybe kuna venye amepanga squad yake, so tunaweza expect France inaweza fika mpaka final. Okay, injuries, because we've seen so many coaches wanna complain about piled up fixtures. Watoke ligi, hakuna so much time before the team can actually play friendly matches, so to speak.
get straight into the games, and then if you go all the way up to the finals, those are many games. Yeah. Injuries will play a factor, ama haitakuwa factor kwa hii World Cup? It might play that factor, that or also the weather in Qatar. Najua sasa they're using artificial weather. So kuna venye tunaweza kuwa those teams that we are expecting to do well, yes, inaweza kuwa disappointment. Na kuna zile timu tunaweza underrate, and then at the end of the day tunapata zimefanya vizuri. So we don't know what will happen. Okay. Yeah. So Robana ananiambia hii set yake ameweka mpaka mipira mpya. Hata sijui inaitwa je mpira hii. Wacha tuangalie. Anasema tu zinaitwa World Cup Qatar ball. FIFA official speed shell. The original balls of World Cup. Unajua hii show 4 years ago vilikuwa tunafanya. Ilikuwa ukiingia kwa hashtag yetu feel the ban. Actually the hashtag is still the same. Feel the ban, and the ban is BARN, like the name of the show. Uko unatuambia unataka jazi gani, ama ni mpira gani unataka, ama ni buti gani unataka hapa, ama if you want to join us on the show, you just use the hashtag feel the ban and you tell us what you want. So start tweeting, mtuambie mnataka nini. Roba hajaweka jazi zote hapa because zinakam zikikuja tu hivi sisi na nyinyi. So Roba amesema hizi microphone zenyu muweke kando. Wanataka kuona. Unajua tuko na Coach Moshi hapa, na Coach Moshi ni mtu ule anajua, alicheza Garambe, alicheza kila mahali. Amesema anataka kuona nani anaweza pepeta vizuri sana ingie kwa timu yake. Ama je Roba? Jo nimeona umeanza handball. Na timu warm up. warm up. Ingeri ball ni okunyala garamake kama make ni. Temane ero. Lola chiel kama. Kitembele kama. Okunyalre baba. Nikizangu. Baba niweta tenda. Jo so bagelwele madongo. Ndio hiyo. Venye anafinyanga tu ugali. Vile anafinyanga ugali. Afinye hivyo hivyo. Finya ball hivyo. Wanataka kuona nani alicheza ball. Ama nyinyi mnasema tu mko na show, mnaenda kutengeneza World Cup show, mnaweza pepeta ball ama muwezi. Nani anataka kuanza? Ama tuanze huko. Jo mimi nakuanga mzuri kwa goalkeeper. We? Haya, referee mwenyewe. Ngoja. Nimengoja. Ngoja. 1 2 switch kwa left tuone basi. 3 4 Une referee mwenyewe. Referee stop. Imeishia hapo. Tumemaliza. Sasa mimi niende kwa goal ama hakuna kwenda kwa goal. Hapo. Hapa nakuanga mzuri ni venye leo niko na injury. Hakuna injury hapa. Coaches niko na injury. Hivyo. Maana post. Unafikiri ameweka kitu hapo? Hakuna kitu. Sisi ni watu wa kogalo pia. Haya sawa. Warm up. Hiyo nimemaliza. Hapana. Twende basi nitakusaidia. Tuone kama naweza. Hata mimi kitambo nilikuwa na trainer kina Jemu. Ya Mungu. Nimerust vibaya. Najaribu Roba hapa. Jemu alikuwa anajaribu kupepeta kidogo. Imetosha. Mtoke studio yangu sasa. Muende kwenyu. Unaenda Ramogi? Nani anaenda na ball? Nani na ball? Kila mtu anaenda. Hapana, wewe. Mimi nimeshinda. Ulipepeta ngapi? Almost. Kuna VAR 40. Ati 40. Kuna VAR. Ulipepeta ngapi? Kama 40. Ukiniambia zile ulipepeta unaenda nayo. 40. No. 62. Thank you. So
Machigni inyakwara mkajwange chenro mar Kuku World Cup. Obro kelo bedo kwa kelo ni chenro ni chakre sa achie abiro gi dakika 30 nyaka sa aboro gi dakika 15. Wasetieko kocha nikech ng'e mar All Media. Koro naringo ng'ene wan jong'wech mondo mi abira Ramogi nikech en kama duong' nyakwara mkajwange. Kendo ki machiegni bro tudri kodwa e namba mar 2-6 Kiorno otini mechuo kinyiso ni to team mari en mane tumbe duto ma bro tuke mag World Cup kata tuta maro bende en at Ramogi TVKE tuta mana en at James Opondo Senior. Odo penjo ka wachako nyakwara mkajwange mondo in kod thuolo mar yudo mich ma opogore penjo mano kawuono en ni gin timbe auchiel mage mane ok owito tugo moro amora e World Cup kata kamano ne ok gikawo okombe mar World Cup. Gin timbe auchiel mage mane ok owito tugo moro amora e World Cup kata kamano ne ok gikawo okombe mar World Cup. Nyakwara mkajwange in kod thuolo mar yudo mich kowuok e studio mari mar Ramogi pile ka pile kochakre sa 7:30 nyaka sa 8 kibro yudo bende thuolo mar goyo simo nyiso ni to team mari en team mane matugo e tuke mag World Cup nikech tuke mag World Cup chakre tarik 20 e boma ma Qatar dwe ni mar 11 nyaka tarik 18 dwe mar 12 higani. Nyakwara mkajwange en Kuku World Cup. In kod thuolo mar twa kodwa kamano mono ma intiere nyakwara mkajwange kata bed mana uyoma kata bed mana suba nikech studio kai wan kod jo suba kawuono wuok kocha wan gi Michael King adugo kabe podan mana gi jo suba nyakwara mkajwange mit manade arwak ni machiegni chenro mar Kuku World Cup kenda adoni mondo anyisi wendo ma godo chieng' kawuono iluongo ni Tom Bwana. Yes. Adoni thuolo mondo nyise jo kanyanam ni to kawuono dio chieng' chakre nade. Chakre maber nikech mayo odiochieng' mwaserito kuom higni 4 nyaka kawuono. Jomoko winjo ni higni 5. Apani gi pachgi wilore wach election gi World Cup. Election en higni 5. Mar World Cup en higni 4. Koro wasebedo kwarito World Cup ni chakre higa mar 2018 manok tim World Cup Russia. Nyaka koro wan Qatar higa mar 2022. King'iyo timbe duto kata mowuok kata e Afrika. Yes. Timbe 5 go duto mowuok e Afrika. Yeah. En tim mane ma king'iyo to nyalo kelo okombe ni e piny mar Afrika? Pod ok nyalre. Ok en World Cup ni. Okombe mar World Cup to biro Africa at some point. To ok ma. Nikech king'iyo ikruok. Be oketa ni ikruok mane nikech ma World Cup mopogore timbe okod timo kata friendlies, timbe okodhi gimora pogruok en mana ni jotugo ma e pinje mag Afrika gisebedo kure, gisebedo ka gigocho kanye to kata kamano nitie timbe mong'eyo ni dhi maber. Pogruok en niya pile ka pile World Cup tim mar Afrika ma ji geno ni nyalo timo maber ahinya ok jatimoga maber. Nikech kata king'iyo igani defending champions mag Africa Cup of Nations Senegal ema ji paro ni nyalo dhi matim maber. Iwacho ni Mogen Jabarega mar Senegal this time okamiyogi okane ka gin gimbi maduong' ahinya mar timo maber. Though I expect ni gidhi timo maber lakini antimba sana mapakoga Afrika en Cameroon. Koro paro ni Sadio Mane nyalo telo ne kendo konyo team mar Cameroon ka okombe kata chopo kata nae tielo mana timbe pakora vichiel team mar Senegal. Sadio Mane Senegal o Cameroon. Yes. Aneno ka unigi striker moro mabe wach ne racha ahinya no chende e tuke mag Africa Cup of Nations. Chendo and one thing. To kachope World Cup koro inyalo penjo ang'omiyo Cameroon ni timba. Cameroon ni timba nikech asendanoga ka Cameroon ema e team maparo ni gologa jotugo ma gocho gi mbi mar Afrika. King'iyo from Afrika kae nying mong'ere maduong' e adhula. Historically iluongo ni Roger Miller mano Cameroon. Kibiro mbele yani jotugo mogone gi nyaka thum Roger Miller
ma Pepe kale wero Roger Miller team mar Roger Miller no ne team maduong sana Roger Miller kunde keke mago joma ne lich then biro another generation mboma gini koro sani ker biro gi etoge sani kwan gi jotugo maybe chupo mating inyalo luonge kapono luonge mana kapono luonge sani ogocho Bayern Munich mane striker malich manyalo gocho ne Cameroon la kapar kidhi luonge lakini ko luonge onyalo kelo pogruok maduong ne Cameroon. World Cups duto ma osetugi nyaka ne chak neno World Cup kata kiwinjo historia mar World Cup. Yes. Iparo ni en World Cup mane manobedo kod surprise maduong? By surprise we mean ni team mane okgen yes knockout World Cup. France 2018. Jol moloch ma the defend champions mano World Cup mogo Russia in 2018. France loyo kombe cha ne en gima no bogo ji sana. Obogo ji nango. France loyo World Cup ka onge striker. France the World Cup Benzema ne onge team no. Ne gin gi Olivier Giroud. But bin gi striker moko lo goal kata chiel. To ka World Cup. Mana pani ne wang teko. Uka World Cup to striker wonge go okapar kane en gima ne buok sana do asebedo ka support France for a long time lakini kagi donje World Cup cha ne okan gi geno ne ginyalo loyo kombe tero ne gidhi magi loye bang igni 20 inge gima timore igani kendo bang igni 20 Brazil neno kagima gin gi thuolo mar timo maber nikech gin be gikaw kombe mogik iga mar 2002 kawuono wane 2022 nyalo bedo igni 20 kendo. Iparo nade World Cup mano obagi e piny mar Africa, South Africa. Yes. Ka team mar Ghana ochopo nyaka quarter finals kigolo gi kod team Uruguay. Yes. Handball mar Suarez. Iparo nade Africa du timbe masani odhi e World Cup Qatar iga mar 2022 timbe gite begin kod ikrok makare to kata ndalo mane gingado tiko mar dhi e tukegi mag World Cup be ne inya wacho ni ne competitive ahinya koso ne giyudo nikech ne gin gi team maber mayo jomoko ikrok to onge ahinya nikech World Cup mabiro ni kombe maduong' mabiro ni opogore nikech obiro in the middle of leagues mamoko dhi mbele ma Kenya kende mok dhi mbele koro timbe gi poko bedo gi ikrok minyalo wach ni ma ikrok makare koro king'iyo ikrok ahinya to ok dhi bedo nikech leagues dhi break wadhi bedo kanyo gi jumbe mokariyo kende to ji chako gocho koro onge ikrok ahinya mana ikrok minyalo ng'iyo en kaka gi qualify Cameroon for example king'iyo Cameroon odhi qualify the last day kadi gocho gi Algeria koro okinya wacho ni ne gibera ahinya malo Algeria nigi kina Riyad Mahrez gini okinyal wacho ni Cameroon ne bera ahinya malo Nigeria Senegal odhi gocho gi Egypt gigoyo gi omandawe ka gigocho gi Egypt okinya wacho ni ne lich ahinya en mani hawi ne onge kuom jo Farao ka nikech gigo finals mar Cup of Nations gichak gidhi gigo playoff mar World Cup no Ghana gi Nigeria koro onge okinya wacho ni timbe gi oikore ahinya but ing'iyo mana mbi magin go tim ma jok wuoya ahinya ma nyalo miyo wabuok malich en Ghana nikech Ghana obedo gi jotugo midhi kete team no pok gilando squad but jotugo milieko ne nyalo bedo kacha ng'eny gi yudo ka gin timbe jotugo moa oko mabiro kanyo nitie berne gi rachne berne ni gin jotugo ma ji okia ahinya ma ginyalo chiwo golo buok mar rachne en ni pok gigocho together pok gigocho kanyakla for long koro kwa nyalo ng'eyo ni gidhi timo nade ka gichopo kata nyakora mago jon kaka nanyisi ni in kod thuolo mar tudri kod wachiel kachiel e Ramogi TV namba wa mag gin 2-3-6-9 kidwoko penjo ma wapenjo odiochieng' makawuono gin timbe mage ma ok owito tugo mane ok owito tugo moro amora e World Cup kata kamano ne ok gikawo okombe no mar World Cup orono oto macho kata e Facebook bende wantiere Ramogi TV kata e YouTube bende wantiere live nyakora mago jon wadoni wadhi e county
kaunti ma Kisumo mondo winje duond jopiny gi timbe magi pako achiel kachiel ateri kuom Millicent kiwinja ageni ituga tuge mag ginene mag suyo ka mag mikawo opira tisuyo ka kawuono wang'iyo tuke mag adhula Kuku World Cup higa mar 2022 nyiswa ni to jo Kisumo wacho nade ka gi winjo kata ka gineno e TV mar Ramogi. Millicent Ero kamana inya James Opondo kikiwach ni anda tugo mana tuke magasuya king'io gwanda maber an benda nyono bol kana somo e secondary kanyo nyak siwaya koro kikinena nena kama endi anyalo mali mpira ma iwor ni to he ka kamano nyakoro mogajwan kaka ing'eyo ni tuke magadhula mag World Cup iga 2022 okayo kendo tuke makamagi dhi timore boma ma Qatar chakre tarik 20 dweni nyaka tarik 18 dwe manyien igani endi. Ikori nade? Ikori mar neno World Cup to en piny mane midwaro pako kwa yudo ni pinje manyocho puodhi gin pinje 32 ka kuom pinje 32 gieki abich gin pinje mag Afrika kamoting'o Morocco, Senegal, Tunisia, Ghana kod Cameroon. Ipako tim mane to bende ikori tarik 20 mar chako biro neno kendo pako piny ma ineno ni owinjo beni obi okaw okombe niendi giikore mar rakore kendo ikruok ka gi kacha timore to jo Kisumo bende gidwa nyiso to gito giikore machalo nade kapok aloso mang'eny anyalo ng'iyo na kamera kacha ichak gi nyingi tinyisa ni World Cup okayo ikori yo machalo nade to piny mane mipango pako mondo mi ineni kochopo chieng' rum tukegi to dhi kod okombe mar nyadhi mar adhula mar piny mangima. An nyinga iluongo ni Excellency Dr. Sami Jamarachi an i Afrika ka ajak team ma Cameroon to kochopo pinje maoko tapako ga Brazil aneno ka Cameroon oikre maber to kata Brazil mapako chabani ko yekre maber kech kipa ma Brazil wa kacha gi Alisson Becker wangat milion Coutinho wangat miluongo ni Neymar wangat miluongo ni Marcelo timo yekre maber William Ben kacha okane gima nyalo tamo Brazil ka ukumbi anga ka Jamarachi Lilio maga gima nyalo wacho inyalo pare ang'o kapok idhi inyalo pare ang'o e tuke machon mag World Cup mosekadho kama endi mar 22 ma bendi tugo nyaka ne chak tuke makama kanyalo paro ni Jerman nogoyo Brazil 7-1 ng'ama noloo gol ma none ng'ama niluongo ni Oscar to sani kaneno kaka gichung' sani gi kaka gisetimo Europa there's nothing I can lose hakuna chochote ambazo naweza potesa sawa ni korio machalo nade nikech aneno ka kae ndiye ni kama bende ema uyude thuolo mar neno tipo mag tuke gi eki e sinema ka kaka waikore maber kendo waiko kila kitu mafine nikech team supporters mag Brazil wan go group to waseikore mapako supporter but what I can tell all the nation that in our country here we are lacking the sponsorship because the time they choose Ababu Namwamba to be means of the sport is starting to fighting. Yes. Kasa oge nyinga iluonga John Polo Molo to gi odiochieng' ma kawuono achne an achungi France gimomiyo achungi France nigi squad maber kata neno ka wan gi ng'ato kaka Mbappe wan gi Karim Benzema manyaka sani nigi ang'owa nigi UEFA Champions League to wan wawegi wan ga jo France waseikore to ne team mora mobiro we feel like winners yani wan gi spirit mar bedo the champions. Kora ng'o minyalo pare World Cups mosekadho? World Cup mwanya pare mosekalo ka wang'iyo mano go achien France ne nitie position maber my hope ok na think but any man oting'o World Cup mokalo and for now pod achung' kode e tiel achiel pod wadhi kawo gini. Erokamano ng'ama chielo mana mapiyo king'iyo kamera nyingi. Erokamano niluonga ni Shemo Chuodho jadak Manyalenda ka to amora ahinya gi Ramogi gi tich magitiye ground. World Cup masani aparo ni gima ber ni gimoro amora kichako to nyaka chak dala an gi timbe ariyo World Cup ka machiel en Cameroon
mang'e maber ni kalure gi kaka gisebet ka gitugo mane gi yombo momiyo giyudo thuolo mar dhi e piem mar piny mangima. Asto kendo an gi kadhi oko an gi Brazil. Gimomiyo ahero Brazil nikech kit jotugo magigolo. Kata obed jahiga 12 tiyudo kogo mpira. To mano be gima ber nikech iwacho ni gimitimo itime gi chunyi te. Emomiyo ahero jotuk Brazil from 98 nyaka sani. Mane momiyo ahero Brazil. Bedo ni kata ne World Cup mokalo German nogogi nyamina nega to chunywa pod ok tho gi Brazil kanyo. Wang'e maber ni kalure kaka gitugo mapod gin e rang'iny masani momiyo gidhi e World Cup, wan kodgi kanyakla, to daher ni ji te owuog oko wakuongo wasir pinjewa mek Afrika, then ka waneno ka ok gichopo nikech ang'eyo ni kacha cha ntiere od wadu go kamoro amora rang'e maber ni jasungu bok nyayie loch ni ja Afrika mondo loyo kaw kikombe, but ka ntiere ni ginyaloyo to mane wa host World Cup South Africa de wakawe to ne otug mana kodwa magino dhi. Koro sani wadawuok oko kaka jo Afrika gi timbe wabich gidhi gi perform maber. Mane gihawi maber madwaro e timbe Afrika. Erokamano ahinya, erokamano. Machiegni. Anto gi nyingi luongo ni Evans Yogo Dem. To gima temo wacho en niya, mpira kadwa pako to kanya pako mpiche ma oko nikech ng'eni ke dhiri kata ka dhiri dieo to dhiri ne manyaka ichuo sandan. An Kenya mapod athogo to mane timna. Koro dherane mapod adhiga mbele nikech kata kopo ni pako ma oko to giri nyaka iket mbele. Kang'adi kanyo Kenya timbe manopuodhi 32 Kenya onge igi, wan gi timbe mag Afrika Beach, wan gi Senegal, Morocco, Tunisia, Ghana kod Cameroon. Koro kopo nanyalo pako kata Ghana tanya pake mana gi gimoro matin tu. Koro en mani side mara mopuodhigo to pod aneno ka pacha pod ni mane Kenya, but koro anya bede ka watch, but koro Kenya mantie mang'eny. Iparo ni World Cup ma wang'ni tim mane piny mane madhi kaw kombe? Okay, kupo na prediction dhi tama nikech ok an ne mbele. Ok adhi predict nikech gini mpira no pod dhi go mbele, koro pod ji di pogre. But side mara de bed ni Kenya nyalo participate to anto Kenya mane pod ang'iyo mbele nikech mana dhere madieona. Erokamano ahinya. Machiegni in kaka jalno mabende in wuon sinema mabende Oganda siko biro ndalo mpira obed mar English Premier League obed mar World Cup, to in ema gibiro kaendi kendo ginyalo yudo tipo e yo makare mar neno pinje kata pako jogo matugo negi yo makare. Ikruok mane ma in godo kapok adhiye e tim mipako kata gimo mipake gi miparo ni dhi loyo? An gi nyinge iluongo ni Tony Omondi, ajagot Nyalenda ka, to an wuon ka. Koro changamoto maneno ka en ni samoro be ji dhano biro ka kaka World Cup sani ite gima hinyowa kabisa itang'e udi. Mane gima be akwayo ni bende gone ng'ade mondo we tang'e udi, kech kotang'e kaka sami tang'e udi kama to dhano ok bi, dhano nene ot to kobire video ka to wacho ni onge tena en gini ka wadhi nene ot, koro golo kata siling 20 to but wana no charge 30 bu kwanyalo ka nyalo nyara kabisa gi terms of biashara to gino gol mondo tang'e udi mondo tang'e video kende. Then in terms of weather ka sani en Ramogi TV modhi nene gini, in terms of weather neno ka samoro weather DSTV, samoro weather koro ka ng'adi ikruok mane ma in go ne jok mabiro neno World Cup kaendi? Asaketo screens 4, projector baketo, kombe basaketo kombe miyiengruok, soda basaketo mar fridge, keketo fridge kona kanyo mang'ata madwa pi gi fridge asaketo te, gi kombe te asayweyo asagonya ka diro to smiti. Koro ikruok ban go kanyo kabisa. Koro in kaka wuon Siwina ipako tim mane to tim mane miparo ni bro loyo higani gi giminya pare World Cup mokalo? An ng'ene sani koro an chalo neutral, kach pako tim to ji nyalo bedo uchungu kod an neutral, lakini tim mapako en Cameroon. Koro anago kech an African team mana tim mapako kech Kenya kodhi koro to Senegal ne moneno, but we wish Senegal the best mondo win FIFA 2022 World Cup madhi timre Qatar. Koro ang'o minya paro e World Cups mosekadho in kaka ng'ama osebedo ka keto ne ji tuke kae? Gima sapare World Cup mosekadho aneno ka ging'e tugo maber ka chon ka mano wadongo cha aneno ka Ronaldinho gine niga Brazil ji nohero kabisa. Koro sani aneno ka sani aneno ka ma youngsters biro Mbappe gine joma ne kone chon, koro sani aneno ka ji omorgo kech faces machon ga tindo kone, mane gima aneno ka timre sani.
Ero kamana enya mana kamana nyakoro magajwanga kisewinjo moko kuom paro kotenore kod ikruok manitiere kod timbe ma oganda pako kata pinje magipako mabende biro piem kendo rakore ng'ato gi nyawadgi ka wange gi ng'iyo okombe mar nyadhi mar adhula mabende ong'ere kaka the FIFA 2022 World Cup kuma bende wayudo ni timbe gi eki 30 pinje gi eki 32 mane opuodhi 24 kuom gi nigi sigana mar bedo ni ne gisetugo e piem mokadho mag World Cup. Kao kamano nyakoro magajwang bende nyaki ng'e ni tuke gi eki ibro tuge alap tuke 9 mabende bro yudore e boma makatar. Kao kamano abro duoke studio ir jafwambo kata jalendo marwa James Opondo mondo med kelo numa thoth gi kuku mar World Cup gigo ma wuok gigo matucho kod moko mabende ujalo gombo ng'eyo kotenore kod tuke mabiro chakre tarik 20 dwe ni nyaka tarik 18. James Opondo an kuomi inyalo dhi nyime kelo kuku mar World Cup e wang' jowi mar Ramogi TV. Ero kamano mile kuom duogo kuoma kendo bedo kuoma nyakoro magajwang jo Kisumo pod ywago ni tim mar Kenya mondo mi orwaki tuke mag World Cup higa mar 2022 nikech neno ne gima no magi koro dhi bedo matek. Koro wabro wacho ni jatend FIFA yiene tim Kenya be mondo donjie e tuke mag World Cup. Penyo ma wapenjo nyakoro magajwang aneno kuseoro duoku mang'eny. Ng'ato wacho ni onge tim machalo kamano nikech ka tim oloyo tuke ne duto to ema obedo jaloch mar okombe World Cup kata koloyo final donge mano wito tugo achiel kende. Japiti penjo nango. Ingeni penjo ma penjo ni yot kabisa Tom. Yes. Gin timbe mage mane ok owito. Gin timbe mage auchiel. Mane ok owito tugo moro amora e World Cup. Kata kamano ne ok gikao okombe mar World Cup. E World Cup mokadho ni kose historia mar World Cup. Historia duto. Kata bet an aseparo tim achiel. Iseparo tim achiel? Yes. Idwa nyiso wakoso wa mondi. Wachani tim Cameroon 1986. Negi drum picha gite. You are correct. Yes. I'm correct. Incorrect. Because negi draw games gitem group stages. Anyalo media achiel kende. Kike meda. Team mar Cameroon en team nyakona magajwang mane bendo wito owuok draw tukege adek higa mar 1982. Gin timbe auchiel mage mane ok owito tugo moro amora e World Cup kata kamano ne ok gikao okombe mar World Cup. Wadhi mbele aneno kai kotelno kod shabiki.com umiyo jogo punda thuolo mar keto prediction margi ng'atno kata team madhi kao World Cup. Yes. Opogore gi ndalo machon nikech ma mitne kuku kele obedo mamite shabiki. Kake wacho ni mae kuku ne kuku mar World Cup. Koro kuku mar World Cup ni shabiki be wan gi kuku mar World Cup. Nikech winjo ka kila ng'ato wacho ni enone ni Cameroon dhi loyo, ng'ato neno ni Brazil dhi loyo, ng'ato neno ni France, Qatar be ng'ato neno ni dhi loyo nikech gin ma igocho dalagi. Koro wane kaka shabiki.com wacho ni kara timnia gima kisungu wacho ni put your money where your mouth is. Koro kar dogino kao gimoro matin ikete shabiki wacho ni in kaka japicha dong'ing'e ni Brazil dhi win. Ma timba en Brazil. Correct. Ka timbe en Brazil kamano. Shabiki.com kacha wan gi odds mag tim ka tim. Wan gi odds mare mar winning World Cup. Koro nyaki idhi ronjo kacha tilieko ni tim mane miparo ni dhi win World Cup. King'iyo koro waketo king'iyo kae wan gi timbe ka timbe. Brazil ni mineno ni tim maduong' manyalo loyo World Cup. Koro en kanyo gi odd mar 5. Odd mar 5 mar Brazil kiluwe kanyo gi joloch mar 2018 France. Opogore te kila ng'ato nikech wachako kae gi penjo mar ni tim mane mosebedo surprise buok malich ahinya nikech wanyaka gir buogruok nono yudo ka USA be win World Cup. Kotele gi jatugo mar Chelsea Pulisic donge wan kata gi odd mar USA 151. Koro wacho ni kao ka kato kana alofu mara achiel. Yes. Mano ka World Cup rumo tarik 18 ni tigo ni go times 151. Mana meo. Mano 151,000. Mana meo. Modonjo kuom. Ami sigana moro matin. 2015-2016 ka league mar Uingereza chakore. Nitie ng'ato mano keta pesa moro matin mwacho ni Leicester City nyalo win okombeni. Nyalo win okombeni ka league rumo. To jino paro ni mano ng'ama wiyo mbachni.
ka lig dhi mbele okone ni jo go punda goluo ogone simu ni dwa inyalo cash out tende ni ing'wonjo otamore ni wewe odhi mbele kane okombe kane lig mar Ingereza rumo oduogo kanyo ka en gi 300,000 pounds 300,000 pounds en pesa makore lach e Kenya ka koro magi luongo ni outright ni iwacho ni kapok ochakore anaketo kae atue pesa wacho ni Brazil dhi win kapok ochakore joma pako Senegal donje shabiki.com kacha ntie outrights idonjo kanyo shabiki.com imanya World Cup outrights kata idhi kanyo football ntie outrights piny kanyo mag leagues mang'eny ok en kata World Cup kende outrights ng'eny kanyo outright nyiso ni kapok gimoro chakore atue pesa na keto kae to ber mondo igoye chon nikech sama koro wadonje e World Cup ka koro wabiro chiegni odds gi dok piny sani ng'eni pok teams ogo friendlies sani pok gi announce kata squads gi emomiyo odds ni kama ka gidhi gi announce squad ni to gidhi team analysis ing'iyo ni squad gi team mane manigi pek mang'eny molo timbe moko koro odds gi dhi mich bang' man kapok wang'iyo jackpot be awinjo ni jackpot mono be liete iye kanyo team mari kae ma nikech ng'ato piny ang'e to tamo ok nyisa nikech eto jashabiko nyang'e maling'ling team mane France. Yes. France nigi odd mar 7. Yes. Nyakona mongo jon ka in kod 1,000 keti. Wach ni kikang wach nyano mana wacho. Mano mara mane manyaketo. Yes. Koro kik ng'ato wach ni an mana influence. Idhi gi timbe ing'e analysis ing'e ni timbe gi. Ere ma ineno ka lich ahinya manyalo kawo kombe. Wadhi ane jackpot. Aneno ka en pesa matin. Itiyo gi pesa di kanyo. Jackpot ni ok pesa matin kaka iwacho no. En pesa matin miketo go. Okay. Wan ka gi jackpot miluongo ni Qatar jackpot. Qatar jackpot kae nyiso ni timbe mag World Cup madhigo World Cup. Koro wan kae gi everyday wan nigi 60,000 magiluongo ni pesa masambla. Pesa maraka. Mano gogo mauta. Wan kae gi timbe auchiel mar World Cup. Team Congo Qatar versus Ecuador. Ing'iyo ni team mane madhi win kanyo. England Iran dong mano yot yawa. Senegal Netherlands dong mano yot. Koso ok yot. USA Wales, Argentina Saudi Arabia. Onge kaka Saudi Arabia nyalo Argentina but ma opira seche moko dhi nyalo dunda iwacho kamano. Denmark Tunisia. Koro Qatar jackpot ni wakawo timbe auchiel waketo ni timbe auchiel e Qatar jackpot kanyo. Igoye gi siling 8. Siling 8 kende. Siling 8. Anyago edidi. Ka kiero. Kaketo sani to daka bich moro ng'ato Milton Ochinja kabla ko oruna siling 8 mono achaka keto. Ichaki keto. Mit manade Ichaki keto kod nyaka chieng' ma mpira no chakore tarik 20 dwe ni. Iketo ka kiero bora ni yudo 60,000 nini. Yes. Adwani mondo ketno gino Jalango ka achiel gi Bob Singo Wafula adwani mondo ketna gino nikech adwa chiwo pacha. Iluonge ka ni Qatar jackpot. Qatar jackpot. To jackpot ni manigi games auchiel ni. In ketwa ni jackpot. Waket bet na. Yes. Qatar versus Ecuador. Qatar versus Ecuador kichwa. Mana way. England Iran, England kichwa. Ket gino adwa ngi odds na chopa di England. Haya. Senegal Netherlands kichwa. Okidwa ni draw kanyo? Draw onge kanyo bwana. USA Wales kanya nyalo keto ginene. Jalango koni ni draw. Keto USA nikech jatugo ilongo ni captain Christian Pulisic. Argentina ya mano gibe gini penjo ya. Denmark Tunisia. Mera Denmark omera. Denmark bwana weketo gina bas. Mano koro jackpot ni igwa gisiling 8. Arito siling 60 mano the first day do. Diche mokwongo. Yes. Arito 60,000. 60,000 donjo kanyo immediate. To pare niya jackpot ni inyalo goye di kakiero. Nikech inyalo keto kamano basi ichaki medo machielo wacho ni seche moko USA gi Wales kae nyalo baga. Koro ichaki keto the same thing but kar USA kae duogi igwenyo matin. Iwacho ka ne maybe Wales nyalo kata machielo inyalo keto kakiero mane jackpot mar Qatar. Nyakona mongo jon kaka no wacho ni chenro mar Kuku World Cup chakore saa 7 gi nus nyaka saa 8 gi dakika 15 kama nikech kora neno kodong dakika 2 penjo cha bane no ka ji temo ng'ato wacho ni Algeria
Cameroon, Senegal, Ghana, Tunisia. Mano jaki from Githurai 44. Mano producer mara wacho ni onge. Ngato Odhiambo Minda wacho ni German. German onge kanyo producer mara nyisa. Odhis Jakadero wacho ni onge team manyalo bedo no okolo to okolo bende World Cup. Mano gimok nyalre. Victory Onyango wacho ni Cameroon kende emang'eyo. Lakini mano kwalo mwa Kenya nicha. Gi Brazil, ngato wacho Brazil, ngato bende wacho team mar Cameroon. Ado mi duoko nyekora mngajua. Apa ni Brazil bene kanyo. Koro ado na mi thuolo ibe wachna ni apart from Cameroon, imedo team mane? Anyalo medo Germany 2006. Germany onge? Sorry, not Germany 2006. Yes, Germany 2006. Get ogolgi semis, but then post-match penalties. Post-match penalties. Switzerland? Switzerland? Yes. Switzerland onge bwana. France? Bwana France onge bwana. Kara. Bas, kora mi duoko. Yes. Scotland, igamara 1994. Yes. Gi negilo achiel negi wuok amodhi ariyo. Brazil, igamara biro koda boro. Negi loya ngwen, negi wuok draw adek. England, igamara praboro koda ariyo. Negi loya tuke adek. Negi wuok amodhi tuke ariyo. Cameroon me iwacho igamara praboro koda ariyo. Negi wuok amodhi tuke adek. Belgium, igamara prochiko koda boro. Negi wuok amodhi tuke adek. New Zealand, igamara 2010. New Zealand. Negi wuok amodhi tuke adek. Nyakona mngojwang onge ng'amo yude kai nikech kadi yude kai to wan kod mich ma opogore matom bwana osewenwa ye ka. Onge bonus. Bonus onge. Bonus wachako ka de yudo teams abich ka dhi mbele. Mano ka dibedo kod bonus. Tom bwana. Ero kamano kuom bedo kod wadwa ni mondo mi dakika nyiri machuok to igone jo Kanyanam ero kamano. Ero kamano inya japicha wadonje Kuku mar World Cup. Nyisi no bedo gi twak gi mang'eny kabisa. Koro wabedo ready for World Cup. World Cup ni kanye Russia ma koro ni Qatar pok no donje World Cup ne poko bedo ga region no koro manya ka bed World Cup mopogore to wadhi mbele kwang'io waneno Ramogi TV to wagoche shabiki.com. Ero kamano nyakona mngojwang kanyo mochopo giko ma chenro mar Kuku World Cup. Abiro kwa kelo ni chenro ni kochakre saa 7:30 nyaka saa 8 kod dakika 15 kochakre kawuono nyaka chieng' migoe finals tarik 18 dwe no mar 12 higani e piny mar Qatar. Nyakona mngojwang in kod thuolo mar yudo mich mopogore mana kitudri kodwa ka e chenro ni e Ramogi TV bende kaka Tom bwana osenyisi no inyalo tugo e shabiki.com mami thuolo mar yudo shillings 60,000 odiochieng' kod odiochieng' chieng' ma World Cup dhi chakore kitiyo mana gi shillings 8 kende en pesa ma balang, pesa ma kata kigolo kata na credit okonyal nyiewo. Nyakona mngojwang in kod thuolo mar bedo kodwa ka odiochieng' kod odiochieng' chakre wuok tich nyaka tich abich e chenro mar Kuku World Cup. Biro kamano kuom bedo kodwa nyaka no chak kendo watieko. Nyinga en James Opondo, joyo makatwenga watch gi paka.